wacho ni nok ne omigi winjruok ni kendo ne seche mane gidwaro mondo mi omigi to nok gibedo gi thuolo mar neno gi kendo aneno kanyo ka Junet Mohamed ne ochwalo kanyo bok moro ne speaker ma speaker no dagi. En adier ni nok omigi winjruok koso en wach ma edeni kanye? Ing'eyo mokwongo weche ni kariyo. Achiel, speaker onge gi teko mar tamruok ogirimiti mar registrar of political parties ose admit, ose kao kendo yiego kendo puodho ni oriwo chama kanyakla. Kendo adwa napani ne jowinjo kata joma neno Ramogi TV kawuono ni geni ogirimiti ni be momiyo nyora Raila Odinga ochung' kaka presidential candidate mar Azimio manyo bedo cleared gi IEBC. Nyoko nyal bedo cleared gi IEBC ka ogirimiti ni oken document manyalo bedo admissible. So ng'ama nyo penjo speaker be no make ruling e ogirimiti ni be onge. To ineno wach ma jowa moko koro wacho ni ne ok ging'eyo gima gikete kokgi. Ing'eyo ni ka nitiere ogirimiti mar Jo-Kenya Kwanza onge ng'ama noneno kata kikete kogni. Onyisa notere ka registrar. But kidwaro ogirimiti manogo e kogno ka Jo-Kenya te neno ogirimiti mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Minyalo paro ni ne wabedo KICC kapod warito jotendwa ka mondo bi. Masechego inyalo paro ni wach ne wuok ni Kalonzo Musyoka okawo time ahinya kapok oyie ni mondo oket lwete. Sechego eko joma chalo Mutuagi ni makoro neno go kokogi ema ne ywak kaka wacho ang'o ma pod jogi deko wane. Gikethonwa sa to ji rito wa Jakaranda. Mabang'e kane gibiro ji te nobedo gi mor. Jowagi nowuotho ka wuok kadhi nyis keto lwetgi as a symbol to ne giseneno documents gi. Wach mar ni kia document gi ne ogineno. Ere kaka ng'ama ng'ongo ma jomoko kuomgi gin okil Kamaloka. Ng'ato kaka David Ochieng ma MP ma Ugenya en okil Kamaloka. Doket lwete kata dogo sei nade. Doket lwete ogirimiti nade ma ok osomo. Mano nyisa ang'o. Kendo in fact oningo giwe wachno nikech en gima wich kuot sana king'ama nyaka jopiny oyiero momiyo kura nodhi ocholos chike e od bura tiwacho ni niketo lweti ogirimiti mana okino. Gima timore gi yawagi en ni gibiro Azimio gi yore mopogore opogore. Nitie joma nobiro Azimio nikech ne gineno Azimio dhi loso sirikal kaka jo UDM gini. Kanyo gineno Azimio kakoro Kenya Kwanza emoloso sirikal koro gigo ng'wech giringo. Ng'ato kaka David Ochieng